Jatend piny Kenya William Ruto okone kweth makwedo sirikal mondo many agenda mar dongruok maginyalo uso ne oganda jo Kenya kargo siasa manono ma ok nyal konyo jopiny. Jatend piny mane loso Homa Bay oyango ni UDA biro loso sirikal mabiro ka gimakore gi duond bura mar ODM. Ali Abich nigi mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto mane loso lap tuke mar Raila Odinga e kinde finals mag tuke mar geno wa Governors Cup mane obagi gi Governor ma Homa Bay Gladys Wanga ne omedo seyo mokalo kweth makwedo sirikal mane okoni londo mana piny to ginge kod ajenda mar dongruok manyalo miyo piny Kenya sudo nyime. Nimewaambia wale majamaa wengine kila mtu ajipange na track record yake. Mtu asikuja hapa na sura mzuri ama akuja hapa na kitambi ama akuja hapa na mashurubu. Kila mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani? Kama mtu amekuwa siasa miaka 10 atupatie rekodi yake ya miaka 10. Kama amekuwa miaka 20 atuambie miaka 20 alikuwa anafanya nini. Kama amekuwa miaka 40 kama mwingine atuambie 40 years alikuwa anafanya kazi gani. Ama namna gani? Kwani nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi mnachagua viongozi kwa sababu ya sura? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila anatoka? Homa Bay hoye! Jatend piny ne okone sirikal mare ni kod chenro matero piny Kenya nyime kawuok rang'iny mar pinje ma pod dongo nyaka rang'iny mar pinje ma osedongore kane owacho ni duond bura mar UDA biro loso sirikal e yiero mag 2027 ka giriwore gi duond bura mar ODM mar neno ni piny Kenya osongo nyime weche mag dongruok. ODM wako tayari. Mko tayari ama mko tayari? Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Ninyi mnanielewa? Na kabla baba hajaondoka tulikubaliana na yeye ya kwamba tutaondoa Kenya from a third world country to a first world country and we have a plan. Na vile Kajwang amesema tuko na merikebu ya ODM na UDA na Kenya Kwanza na tutatengeneza serikali ambayo iko na maono, iko na mpango, iko na sera, iko na agenda ya kutoa Kenya third world kupeleka first world. Ogai mar ODM oburu oginga mabende noyore nyasi matuke go bende ne okone duond bura mar ODM biro medo siro lwedo sirikal mar Manywanda makochopo 2027 to gibiro bedo mesa matwak manyien kaka gibiro dhi nyime weche mag winjruok margi. Jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga to ne wuok tung mosuo gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mane okoni ne kod paro moko mar dwaro ketho duond bura mar ODM. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.